Jotelo manyien mag duond bura mar Jubilee osingo mar duoko mbii mane duond bura no nigo e kinde mokalo. Ka giloso romo margi, jotelogo nowacho ni onge jakanyo margi mabiro dhi e romo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kata achiel. Jotelo manyien go nokawo apisi bang' jandik duond buche nyopuodho lokruok manyocha otim kendo ma oweyo oko Jeremiah Kioni kod jotelo mamoko bende. George Bati miyo ler mar wachni. Thuolo machuok bang' duolo mochung'ne ndiko duond buche siasa e pacho ka puodho lokruok mar telo e duond bura mar Jubilee manochwal kod kuku mar duond burano. Jotelo mane ogwel e yor kojolo koro ochako tich kod chia kaachiel gi mbii. E twak margi gi jofwambo e log tich mar duond bura mar Jubilee Nairobi, jakom mar Jubilee Nelson Zuya kod jagoro maduong' ma kojolo Kanini Kega orwako obokeno mar rejistra mar duond buche Nderitu mane oyango lokruok e tend duond bura mar Jubilee, kagiwacho ni giikore mar luoko Jubilee kendo MMB mane en go e kinde mokalo. On Monday this week, we submitted the returns to the registrar of political parties, and by Tuesday, we are happy to announce that we got a communication from the registrar of political parties confirming that the meeting that we had in Nakuru was properly convened. We are happy to be back to our party. We are happy that for the first time we feel the ownership of the party is with the members. Kaka yo mar golo kokgi, jalup jakom ma duond bura no yor kojolo Aden Keinan kod Kanini Kega ma en jagoro maduong' ma kojolo ogolo chik ne jokanyo kod joheragi mondo kik yuore romo mag Azimio la Umoja magi kwedo godo telo mar jatend piny Kenya William Ruto. We have asked all our supporters, led by the national officials and members of parliament, to keep away from these mass meetings. These meetings that are being called all over, that have no agenda, national agenda. We are not party to those meetings as Jubilee. Keinan owacho ni duond bura mar ODM ne ondhogo gi kuom mayo gi lemo duto mag od bura, kaachiel gi od bura mar pinje mag Afrika ma Ugwe, ka owacho ni gisechako chenro mar dar e riwruok mar Azimio la Umoja. We have been cohabiting with our colleagues under the Azimio group, and having done an audit, we realized that we have been duped. In a broad daylight, we have lost all our positions in parliamentary leadership, in committees, in the Parliamentary Service Commission, in the East African Legislative Assembly, where we'll move on and start a process of exiting that family, that marriage which has not been working. Some of the positions in Parliamentary Service Commission, where we were supposed to even have a commissioner from Jubilee, it was taken by ODM. So, if there are people who could be issuing threats, it's us, not them. Kauloso e kindeno, jaod bura mogwel Sabina Chege onyiero jogo ma wacho ni osebedo kanyo no tiende gi weche ma ibaye mbui ka oumo ye piny ni ok obiloko pache ewi okang' ma okawo mar tiyo machiegni gi piny owacho. I just want to tell them I'm a fighter and I'm not afraid. And I want to say for the people who are being paid 2,500 to abuse Sabina, and especially for the young people, please take care because you might meet hapo mbeleni. Mimi nitasema hivi, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Watch this, Sabina. Kanini Kega bende osingo ni gibiro miyo Jeremiah Kioni, David Murathe kod gichoi thuolo mar chwalo ywakgi pod ni gin gi ng'ur ewi okang' mar thicho gi oko. From today, we will be operating from here. We will make sure that the process, the disciplinary process, will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. We will be fair to them. We have already communicated to them, and I am hoping that in due course they will be able to appear before the organs of the party which are charged with that responsibility. Okang' mar duond bura mar Jubilee kwero jokanyo mage mondo kik chopi e rombe mibago kod riwruok mar Azimio la Umoja kod apaka ma omako duond burano koro nyuolo penjo ka bende duond buche manoloso Azimio la Umoja biro wuotho e twech achiel nyaka e kinde yiero maduong' ma higa 2027. George Bati, Ramogi TV.